odiochienga makawuono. Kopogore kod mano, wach moluonu achiel kachiel e kaunti ma Kisumu, odiochieng' makawuono wang'eyo nosebed ka itemo matek mar mondo mi ojiw jogo mantiere kod ng'ol kata jogo modak kod ng'ola e pacho kae. Mano emomiyo mano riwruok ma ok mar piny owacho, mano mar Chesire Disability Services Kenya, odiochieng' makawuono chako chenro mano mar puonjo rowere matindo mani kod ng'ol e pacho kae yore mopogore opogore ma gin bende ginyalo wuok godo oko mar mondo mi gibed kaka achiel kuom jogo misumo paro kowuok kuomgi ahinya kotudore kod gigo matimore e counties magwa. Mano emomiyo odiochieng' makawuono mano riwruok mar Chesire Disability Services odiochieng' makawuono gibiro bedo kod public participation mano mar rowere mantiere kod ng'ol e kaunti ma Kisumu. Ka bende romo makamano biro bedo katimore Kosawo Hall mano okinyi makawuono. Romo makamano chakore saa 3 mar okinyi makawuono. Ka bende gitemo mar mondo mi gisum paro kowuok kuom rowere mantiere kod ng'ol ahinya kotudore kod wachno mano mar Kisumu County Fiscal Strategy Paper mano mar hik omenda mar 2024-2025 mar mondo mi e kinde makoro iloso chenro mopogore opogore e kaunti ma Kisumu to jogo mantiere kod ng'ol ahinya to rowere bende ok we oko kalure ni kapok otim chenro moramore pacho kae to kinde mang'eny ber ka ikawo pach jopiny te kinde kawo pach jopiny wich jawil kod jogo mantiere kod ng'ol. Mano emomiyo nyaka sani koro gikawo kang' makende mar neno ni rowere mantiere kod ng'ol e kaunti ma Kisumu bende okaw pachgi ahinya ka iketo kata kidwa kete tema mago chenro mopogore opogore mag bero boma ma Kisumu. Kopogore kod mano, wach